Achiel kachiel e chenro mari mar kuku mar wach kama goyo mbaka kod jotelo wapenjo gige kaka Kenya dhi kuma onego bed ni Kenya chope kachiel kod kumo ae bende yuo kwil kod sigana. Kawuono ni wadago mbaka weche gi mag kaunti kombulu e gwenge mag Luo kachiel to koda gi penjo jotelo gi kuma onego bed ni piny Luo yiero bende wantiere kama onego wachopie kaluwore koda gi ndiko ombulu. Wan piny Luo ema wang'ni itero e kisera to bende piny Luo ka ombulu mowinjore kachiel to koda gi siasa gi kuma timore Seme constituency koso sani gidwani mondo miluong ne telo gi kuma timore Seme constituency Daktari Richard Aya achiel kachiel e tipo mari Lolwe TV e tielo mokwongo nyaka nene wawinje ga winja wamanye waloso kod biro kendo kawuono ni en e kom mar kuku mar wach Lolwe TV gini en mara nyinga en Haron Otieno jatelo dhi nade adhi maber kena musi ni happy new year nikech pok ichopo ge Lolwe TV jaduong pok wachopo odong dala achiel bang kochopo February koro kinyalo wacho ni happy new year okay koro wanyalo wacho kana pane wan ano kalonya nikech wan samoro wacho muchopo dwe mar adek kaporo wacho manu kaza sani eri gima pek ahinya en wach mandikro kaka jogo ombulu chal nade gwenge makaluo jaduong gwenge mekwa makaluo kae weche okose maber ahinya nikech my round mar ariyo tielo mar ariyo ma watimo gini to kaka wapime nikech ane ground kendo wagine pile ka pile waneno ka ng'eny kits kogo kura ko andikisha kura inwang'ni ji 20 ji 15 kamano pod ok odhi maber ahinya seche ma waloso ni ji kogo kura ahinya to en ji 15 20 niri okelo luoro in fact naneno data mar Seme constituency kuma iwuok mang nang'i mbele matin en mana ji 17 samoro 10 samoro 8 gini ang'o matimore jaduong' nitie kipimo nikech tielo mokwongo cha ne wanyalo wacho en kaka kain kamoro miluoko to iluoko gine kuonde mayot ma ng'ato neno koro mae en ni nyaka wamany ji kuonde ma ok wacho ni kuonde ma giponde lakini nitie ga jomoko ma ok winj yani weche gi ok land gi ok chop nigi joma kamago gintie nitie nikech kipenjo kuonde ma chandruok ni ang'o miyo pok idhi kawo kura shida chieng' maduong' ahinya ma pani ok wang'eyo kata ka ji wacho ni gini onegi go nikech mae ngimani ma kaka ing'eyo gini lakini nigi chandruok ma kawuono achiew yuto na ni piny to apar ni mondo adhi apang line kamoro kaza awuok kae to ok ang'e ni kit ni kanye koro adhi manyo to nego bed na manyo yuto na ma kawuono koro moni mondo atim awach ni watim ma mondi ang' seche moko ka ema bro dhiye adoni mondo chak gini eri gi piny matin sama ne ikruok ne wach mandikruok mar ombulu ni eri bende japiny nonyisi maler bong'eyo ni ombulu ni eri dhi ndiki to idhi ndike kama awach ni kuom ranyisi Kisumu ka idhi ndike e social hall sama kama nyaka sama kama ng'ane dhi bet kama bende jopiny nomi nonro moromo koso mano kapa ni otim malong'o kende ing'eni kaka makoro chope itime gimoro ma chal ka gima nitie haraka moro ma jomoluor bende ching'ni to ang'o miyo imanye matek sani ang'o miyo gini ka osebet ka higni 5 ang'o miyo sani ma koro ni odong' dala 4 odong' dala ng'eni jomoko chako bedo maluor ae king'iyo kae awach ni mfano jo skul inwang'o ni sani tich abich nyochan e gweng' tinwang'o ni iriembo nyithindo e skul nikech pok ochul fees koro gichiegni timo penj koro iriembo gidok dala to mage joma wadwaro ni mondo oandikisha mosechopo higni 18 koro nitie program maringo ka to koni be nitie program moro maringo to ok giwinjre koro kaka an biro kanyo to no wegi gibedi mondo wakwong waandikisha kura ni mondi eki doge moro ni nikech mae borumo to moro ni ten nyaka higni 5 okelo luoro jaduong' ni bende ji oriwore bende uriwuru kaka oganda minyalo wacho ni jasiasa mochung' oriwore gi jasiasa matiyo oriwore gi chief oriwore gi skul principal moro be riwruok nitiere ground piny ka chande jaduong' riwruok no biro mana ka nitie telo malong'o nikech nitie kamoro kanyo ma inwang'o ni joero ma adiera ni joero buche ji bet kamoro
go koko. Wach ni gini wadwa timo kama, lakini en tich. Yes. En tich. Gima natimo round ni, eni adhe bet piny gi chief, wuodhe ma Seme, chiefs ga assistant chief, ward ka ward, sublocation of the 10. Mabang' mai kawuono aromo gi ma east gi gin. Koro en ni gin ging'eyo kikawo gi tikawo nyaka dote tikawo kata nyamreche bende ging'eyo ng'ama onge gi kura. Kuma joma onge kura pod nitiere ging'eyo. Yes. Kendo mar ariyo ging'eyo gimomiyo ng'ano ok nyal kawo kura. Miyo en ni ere kaka wakonyogi mondo gigol jogi oko. Ae nyaka bede tudruok motegno ni mondo kit obed kanyo machiegni, kik bed mabor. Nikech igolo ng'ato ni malo magwar tidwa kene ni kanyo mondo ibi nyaka Kombewa. Mano chandruok. Yes. Kaka kawuono otieno koth nyochwe. Mano ing'e ni chandruok nitie. Yes. Gik moko matindo mamono ji chopo monego gichope. Ing'e ni seche ma ji wacho gik matamo mondo ji chopo kuma ji chope. Daktari onge ng'ama winjo maber nikech kata mana gwenge mag Central nitiere joma bende pod nigi dhier migonjruok gi pado. Kidhi Turkana, Garissa gini, Luo Kairi, Western bende kata mana Rift Valley. Ang'o momiyo piny Luo ka kende ema maeri bedo kaka rageng' momiyo jokura dhi kawo kura, manyiso ni pok wang'eyo ber kura koso? Ok ni pok wang'eyo ber kura. Hapa ni ji ong'eyo ni manere, lakini gima dawachi en ni ji pok ong'iyo gi sirikal. Ji pok ong'iyo gi sirikal. Pok wang'eyo mit sirikal. Kiparo historia marwa, ji osebedo koluoro sirikal, ok osebedo machiegni gi sirikal. Miyo wang' ni kakoro Right Honorable Raila Amolo Odinga dhi bede telo. Sani ma koro ji chako neno na diera nitie gimoro, but ji hapa ni pok owinjo tiend sirikal. Gima sirikal onego tim. Sirikal ok ego. Sirikal onego bini konyowa e ngimawa. Awinji. Sirikal onego bini konyowa e ngimawa. Koro ok en onego bini luor. Chief ok en ng'ama iluoro. Yes. Ni ng'ani obiro ni dwa gine kama nikech mane apani kaka ji noluor ga mbele ka. To gino donje pach ji. Ni gino ero tie kamoro kanyo ma ibro geng' kata gimoro wuok marach. Apani mano e gimoro mantie kanyo, to pok wakonyo ji malong'o. Ni sirikal konyo. Telo biro konyo. An awuon kura kata gibed adek e Seme. Oromo. Ipoge ariyo mara achiel mar ng'ama chielo. To kura ma dwaro ni en mar president. But ok mano kende. Kura no ema bro kelo development nikech kata budget ma sirikal dhi gi jomo andikisha ka ji onge mano go kura gin ji adi mo andikisha nigi ID e gweng' kata wach ni Seme sub county mane magolo budget mi ok en ni kura no kata ID ni mana mar gine kende ni mar go kura no en ni bang' mano pod en gi tich. Okelo penjo moro jaduong' seche ma waloso ne kura ni nitiere koda ka gi tich kendo nyalo konyo. Iga mosewuotho king'iyo kura migoyo gwenge ma Nyanza ka kachiel koda gi gwenge ma oko pogore koda gi piny Luo. Iketo wa kar kanye oganda moko pod loyowa ing'iyo bulu koso. Pod oloyowa. Yes. Pod oloyowa nikech gilony ging'eyo tiende sirikal. Mano ne gise gine chon. Miyo wan kanyo to pod wan chien matin. Miyo nyaka wachak puonjo ji ni gini kitambulisho kura gin gik ma sirikal tiyo godo ema kelo development kata dongruok e gweng'. Yena dok chien e penjo ma sepenji chien ka chande ma penje ni to bende uriworu kaka joge eko mochung' joma manyo kom ni eri joma ni akom kachiel kod chief to kod ruodhi moko bende to wacho ni biro kod ruodhi kawuono eri bende sekawo simbi ni manyo jotelo kata matiyo wacho ni oyo samoro ng'at matiyo pok oluongo romo bila gieki to an kaka Richard madwaro adaluongo romo gieki bisekawo kinde ruodhi aseluongo kata MCS mochung' be aseluongo mjumbe masani wawuoyoga kendo waromo wasebedo ka waromo e bwo ODM jakom Leonard Ochar miyo kanyo osebetie nitie gine ma
wabet kamoro achiel ni wawacho ni gini ok en wach mar ombulu migoye e Seme, en wach ma oko, lakini ng'eni nyalo wacho tiwache an ng'at mok go koko tinwang' ka jomoko to pod dwa laro weche ok chan ok donj nigi nikech isega winjo gimoro ma ji wacho ga ni politics is a dirty game. Ake gimiyo ji wacho kamano nikech hie politics onego bed ni en mar dongruok. Chopo kamoro moko onego bed ni wawacho kama to wayiere tin kiwuok oko kanyo to ichako timo wecheni moko matindo tindo. Mano ok ayie godo. Koro mane machando ga jomoko. Live chenro mari mar kuku mar wach Daktari Richard Aya bino chung mar manyo komni eri mar bedo kaka MP ma Seme constituency tinga ngomoda timo ne jo Seme kachiel kod jotelo geko monego beni sani korinto piny luo yiero molo chutho gi sani mari yiero mochande tarik 9 dwe mar Bura higani mar 2022 kapok obire gige komitano biro timo jedwa kachiel kod kit jotelo geko ma odwaro binano kanyaza dhi chopo target mare mano keti ende grok mar mbulu neri wadhi temo. Yes. Awacho ni wadhi temo. Nikech kawariro maber, to nitie kamoro ma obro chope. To wang'iye nikech en gimoro ma practical. Target mantie cha nyaka wamanji. Miyo awacho ni wadhi temo. Yes. Udhi temo gi ndalo abiriyo adek mudong dongie nikech wawuok. Ana wuona asebete ground nyaka ne wachak timo gini. Ta wuotho kuonde maneno ka nikech kaka no yiere gi ruodhe en ni akonyo kuma uneno udwaro konyo miyo target cha wadevolve mochope sub location nyamreche betiyo kamreche ogocho na koni wasetiyo the whole day kata soda moro to akaonegi kantie kamoro magiwacho ni dayo moro ok nyal dwaro akonyo kanyo. Aworo gimo mi timo gik mang'eny e Seme kae rito dhano kwinji gik mitimo jaduong'. En ni nyeni tie moro mnyago koko. Jomoko hero wach mo ni giringo ni gi aholo kombewa gi ndara gi keto caravan moko ma koko kamane gigo koko. Ano kachal kamano. Nikech tich bo nere bo neno. But nego bani piny winji jaduong'. Piny nego bani winjo mana golo kachiel Seme ka jaduong'. No, mano bo wuok bo neno. Nikech kuma wachake ni. Tich ngeni samitiyo ok onego bed ni samigo koko muchi rumo gi koko koni we wati eka wawach ni dongu neno tijno mane jaluto ero ni kata kapo nono ne oyudo nyako moro mosero to nyiso ji be nango wuotho kode godhiambe center ka bende dhano ne chago Daktari jotelo mage maber kod piny luo sani piny luo yiero inye kam piny luo ntiere in terms of devolution telo pogore ora jotelo na mane jaduong' mak mano kanyero live chenro mari mar kuku mar wach achiel kachiel kod Daktari Richard Aya live to nikech kairi penjo to penjo motamo jomoko penjo nikech wan wadich kod golo Kenya ka kwatero Kenya nyime nyinga en Harno tie na kawiyo mara mokwonga modho piga mar ndim kaduogo jotelo mage manyanzo nego bene yier to en be en achiel kuom jotelo go. Live chenro mari mar kuku mar wacho de chieng' makauno ni wendo na en Daktari Richard Aya nyisa ni Haron kochopo dwe mar 2 higani to koro kuyieni mar nyiso ng'ato ni happy new year onyisa ni maeri odiochieng' romo gik minyalo wache godo machiegni telo mario mar chenro mari nikech kairi en penjo telo penjo motamo jomoko penjo. Daktari jotelo mage ma Nyanza dwaro king'iyo Nyanza kumwantie gi kuma ne ubeno adhi gi kumwae kuma osechope ni wadwaro jotelo mong'eyo ni Nyanza mwando nitie to kaka watigi mwando ni pok waloso maber wadwa dongruok mantie manyalo konyo jopiny e ngimagi kuma ng'ato nitie. Anyalo mi mfano achiel kane Jakom Right Honorable dwa chako wuoth ma koro chako ni oromo gi jomoko ni Murang'a billionaires be se winjo koromo gi jomoko machal kamano jo Nyanza kae nikech ang'o to joma nigi lwet gi pokurom godo Nyanza ka bende gionge motegno gionge motegno uno yewi manigi mogo bwana achiel
lakini idwaro ok idwa wacho ni ng'ane ng'ata achiel ni ng'ane ok onego bed ni nyalo kwano gi mayot kamano. Onego bed ni group maduong' mana kaka jo central chande duong' cha. Maduong' ma kata nyingi ok ing'eyo. Bile na wacho kaka mfano, lakini onego bed ni king'iyo piny ma kata kiwuotho e miech tineno ni okay, macha japur. Idwa ng'eno japur nade, ineno ka nitie pickup Ti gimoro otimo gimoro gine kanyo, to pickup be ineno kanyo. Mane kene ka gweng' ber. Yes. Sani kaka wabet ineno ka kete kipenjo mama ni mama timang'o, ting'eno duoki ni an aloko hala matin tu e kor gweng'. Mane ng'eno oseketre piny diriyo matin e kor gweng'. Awinji. Dwaro ni mondo kata groups matare gintie gieki odongi. Chieng' moro ineni okay, nitie cooperative moro ma duong' building cha mar group ma kama. Ere kaka ma itudo kod jotendwa? Mae donje jotendwa nikech jatelo ema loso kuma ji gine ma koro ji nyalo time gigi. Luosi maber minya time gigi. Maloso gine maber nikech inyalo bedo jatelo, wawach inyalo nwang'o sani kaka wach ni joma abro luongo ni gini youth, ok gin youth gite, lakini waluongo ni gi youth kata jo boda gi bet. Ngeni mano kidhi kumora mora ichope junction nino ka gin tie bases kata 3 4. Apiko nitie kanyo, lakini apiko go jomo bet kanyo ng'eny molo apiko mantie kanyo. Tiende ni onge tich moromo. Kanyo nikech kiwacho boda mana diere en transport sector. Onego bed ni kanyo ineno ka nitie pickups moko, loche moko be nitie kanyo. Matin nitie gimoro masudo kanyero. Igolo gine ka itero koni. Mane makoro imiyo ni ndara molos ni nigi tich. Ok ni barabara ndara e gweng' ni nikech maiti moro biro tich abich. Mane ng'ene kaka wasebet. En ni ndara ni okete kanyo. Sama masira nitiere kore kane nikech jotelo moko dwa biro kanyero. Lakini jo gweng' pile to kideo. Onego bed ni en ndara ming'eyo ni otiyo Monday nyaka Friday. Ok ni wacho ndara jaduong'. Iwuok ko achiel kuom kuonde od bura gi kuma iwacho ni otiye maber ahinya weche mag ndara. Inyalo keto scorecard kanye in terms of ndara mantiere Seme constituency? Awach ni nyaka ne gine chakre constitution ma wantie ni sani. Adier gine osebedo devolved ma nderni mane onge. Ting'eni onge kaka de wapim. Scorecard ok wanyal chiwo nikech en ng'at achiel kende. Ok nyal pimo ni ne rula kende ni midoki ipimri kendi. But nyaka ing'e ni nogolo piny kanyo to chopo kanyo in terms of constituencies mamoko jaduong'. Kipimo gi constituencies moko. Nitie nderni moko ma oselosi. To kiringe sani unless ni in gi 4-wheel drive motegno. Ringe i North Seme. Ringe i East Seme gi malo. North Seme chama yo madhi yo do nam koche north koso kidhi malo. Yorata koni en kono. Yorata mana ni north. Mani north. Okay. Rata malo kidhi yo game makoro idhi gi border kodego eko. Kwondego kata malo kigimi chomo yo Maseno gene. Maseno gene gi cheke yo game. Kwondego kata 4-wheel drive bochandi. Nyaka iwuothi. Mwalo koni kibire tie nam bende. Inwang' ka oloski. Lakini makoro donje iye kwondego pod wawach niya. Osetemo kar monyalo. To gima onego wang'i koro en ni yorego kata ndarago tich mane magitimo. Jomoko wacho ni okinyal ni pod ok onyalo yudo ng'at manyalo golo Dr. Nyekal e Seme constituency nikech oseti ahinya. Ichung' inyalo golo Nyekal koso kinyalo golo Nyekal? Koro joma wacho go digibede kata ng'at achiel kaka bet kaka Dr. Richard Aya. Ok en adhi gole
en ni adhi bedo the next MP. Ni adhi golo Daktari Nyikal en ni ana wuon ema dhi bedo jaod bura manyien piny nero mar Seme constituency mago kweche mawache mwacho kod Daktari Richard Aya mochung' manyo kom niri mar bedo MP e Seme constituency live chenro mari mar Kuku Mar Wach nikech kairi ema piny luo neno igni 10 kod wiye kawatime pile pile to pok wajony mar manjo telo machalo kod Richard Aya mondo mwakele chenro. Ang'o michung' jaduong'? Achung' nikech achiel kuom weche mar koni nigi eki en kaka yuto wa ni piny nikech iwacho ni oseger gik moko oselos gik moko to agenda no ng'eny ji ne gin gik moko mane ochakre gi Vision 2030. Vision 2030 rumo kae wane 2022 sani miyo ng'eny gik moko TTC gin gik mane obedo devolve gin kuonde te moko nego bed ni wawacho chalo bedo gi county commissioner. Ok nyalo wacho na kelo county commissioner. Nitie ndalo moko mane nyalo wacho kamano. Ndalo go nosekalo. En gima nyaka ne bi kaka tibo sekalo. Kuma wasechope. Gig Vision 2030 go osebiro. Koro adhi timo ang'o jo Seme? Koro manyien ni en ni gigo osekel. Koro wachiko kanye. Koro wang'iyo Vision 2040 kadhi 50. Yuto wa. Nyaka wachak loso mano. Kor ka somo. Nyaka uchak loso kose nyaka chak loso aloso kodi Daktari ariura wawacho ni gini en ni ane jatelo lakini nyaka wariure ka Seme kanyakla. Ok ni an kenda. Nyaka bede tudruok moro. Nitie joma osesomo, nitie joma nigi tich e Seme, nitie joma koro joge ma wariure wasebedo ka waromo. Wawacho ni wadwaro agenda achiel. Sirikal koro biro machiegni. Agenda marwa en ang'o? Agenda mokwongo en wach mar yuto. Nyaka wachak loso, nyaka waneni nyithindo kadhi skul, nyathi ok dhi gi kech. Osomo, mokal. Miyo gero skul en gimoro achiel. Skunde ok onego bed ni idwa ni gweng' ka gweng' nigi skul. Nyathi ok wuoth mabor ka donjo e skul. To bang' mano nyaka bede skunde moko ma waketo kanyo ma special ma konyo gi talent ma wang'eni be nitie. Ne wasechako Seme 11 mondo los structure kaka wanyalo manyo talent. To structure ni en structure ma Germany tiyo godo. Mane kaka Germany ka joma gine opira ong'eyo ga. World Cup Germany nyaka bedie ga. Idwa time Seme kae mi succeed. Wadwaro ranyisi ma ubro neno kaka talent ai Seme ka makoro ji aka dhi nyaka e pinje maoko kopogore gi talent kod somo. Ang'o kendo mira timo na jo Seme jaduong'? Kae nitie adwa wacho wach mar yuto nieri. Gine mar kit Mikayi. En center en gine ma world renowned UNESCO. En achiel e dunia. To sani onge hela manwang'e wan kaka jo Seme. But ileme ga en na unyono ne. Lemo to lemo to Kristo kanyo. Jo Kristo nitie kanyo malemo. Mana achiel kuom gini. Nikech en gine ma kawo. Ne kelore si junya didito. Gonya timre ni bende. Konyi bende. Mano nitie. Mano gima ber. But pare ni ya. Nikech nitie sigana moko mawuok e gino kit Mikayi kanyo. Kata book moro madidhi ng'iewe $100 kata $500 kanyo. Nitie jodongo moko kanyo mong'eyo story no maber. Koro loso mano. Ema wadwa timo. Wacho ni okay. Nitie kamoro minyalo loso story ni moro kanyo. Wer moro kanyo ka jawatalii moro biro. To ong'iewo gino $500. Rech moro. Ma nikech pare gin jo Seme gin awacho ni kilo gi kisungu chon ni wacho ni gin maging'elo loko tung dhiang'. Joko chomo. Chomo. Mano kilo gi kisungu en marketing. Miyo kinwang'o nitie rech ma Asat Beach moro akaloka. Koro wabet kaka group makanyero BMU ne koro wan wakonyogi mondo brand rech unie. Daktari gima ng'ata penjo na ncha wuotho e Seme kita kapok keto ng'ata inyo ga wuotho e gweng'i. Ncha wuotho e Seme in fact nyocha chengeso. To jiwacho ni namba 1 in ng'at mane gi lwete. Jiwacho namba 2 ni in ng'at mosebedo ka puonjo nyithindo mathoth. Isebedo ki sponsor bedo weche giki mag talents giki. Ka gigi timo gi kapok idonjo kom. Ang'o mimanyo kom to gigi nyalo timo kata kionge office.
in terms of book mwache nyala sponsor jo moko to nyalo sponsor lakini ngeni sponsor en konyo makawuono. Yes. To ken gimoro okonego bed gi telo penjo moro kanyo ni wadwa telo machal nade. Yes. Okonego bed gi jatelo ni ka gimoro chandi to ni jatelo. Actually e pinje moko and the other way round. Jatelo ema dhi manyo jopiny ni hawa konyauru nitie project makama to jopiny ema ka ilose konyauru nitiere gimoro makamaeri. Jaduong' weche mag siasa mibaye wach kata matulu nitiere ibuoge ngima oganda chalo nade jaduong'? Seme osebet mokwe lakini aneno dalili moko ka mok mora nikech kipimo gi kuonde moko e Nyanza wa kae osebet kokwe lakini nitie dalili moko matindo mondo ng'ato okaw youth miyo gi kong'o ni mondo obi e dalana ba kite goko mano tieno Sundays moko ke ba kite kanyo bolo wach ng'ato wacho ni boka winjo kaka no chake kech ne wanindo to wacho gik moko ni tena kene kena ng'o neno tieno mani ngeni onya chal gimoro matin kiwuoyo ng'ato wacho mane siasa ari kado wacho kama ne siasa ni mochido ni mane siasa. Yes, but mage gik ma nikech pare ni ng'ato kao youth wacho ni wang'eyo ni wamanyo kura wamanyo voters wamanyo gin to okay magi gin mabor matin nikech magi kura ma 2040 youth gi onego bed ni dala loso weche mag kura ma 2040 to ni ng'ato golo gi omiyo gi kong'o giringe e kor gweng' ka gigo koko to gionge gima kaka gitim ni mane gima gini kene kamano rach me chunya aparo ni kichunya gima kamano ko tento bani ere kaka ng'ato nyalo wuok ketho gima mar ng'ato nikech gimoro masani okayie godo. Mar ariyo ni gik matindo kama medre kacha ng'ato timi kama ma otimi kama to mane machieng' moyino ni koro violence owuok okayie godo. Daher ni agenda mar ng'ato ema ng'ato keto mondo mi use agenda agenda mari jopiny somo to bas iyo ni kamera intiere jadong' los kod vijende ma samoro tiyo god los koro jotelo bende ma samoro chich godo ni tiyo kod vijende jadong' king'iyo kamera nitere wawek tiyo gi kijende kata ng'ata e weche mag siasa ni nyaka wawach ni siasa is a dirty game nika en tugo moro nikech gima watimo en ni watemo loso pinywa nieri mondo bed maber wadwa ni mondo yuto wa obed malo kitiyo gi vijende ni dirty game ni mondo ibuog ng'ato aparo ni mano gima bitio ni jiwigi wil jomong'e history maber ong'eyo ni an kaka Richard Aya an wuod Wilson Dolaya joma nong'e Wilson Dolaya ong'e ni en ng'ama notegno kuma ochung'e abe achal kamano miyo ji ok onego tem ni bo buogo ng'ato e weche matindo kamano inyawang' migol koki live sono wari Kuku Mar Wach Daktari Richard ayoche ni Haron an bende kochopo tela par kod ariyo abiro chung' ewi tienda ang'eyo ni ok chung' e yo marach to chung' mondo miyo ni kwe betie kendo onge nyathi moro amora motigo e yo marach to josiasa bende ok otiyo kod ng'ato e yo marach kwatieko jaduong' ami kamera ng'ete jaduong' los kod joseme maneno tieno makawuono ni eri joseme ing'e ni nominations mabiro dwe mar 4 onego yier Richard Aya nikech weche mag tego yuto ma wacho gi gin gik moko ma nyaka walosi telo machon ma wacho ni oger ma nosekadho koro onego bed ni wang'iyo mbele nikech ka Raila Amolo Odinga dhi donjo e kom maduong' ma president waikre kaka joseme mondo wabed gi agenda achiel okelo penjo moro wacho ni chieng' nomination jogo yieri ka ok giyieri jaduong' idhi timo nang'o consensus be sani wacho kaeri kokwe ni kik ichung' chung' ka jopiny owacho ni agenda mari nieri ok wahero to mana yie godo lakini gima ng'eyo en ni agenda ma waketo ni en motegno en agenda ma jopiny neno ni sani osechopo machiegni
wachope giko mar chenro ni jawinyo kaachiel kod janeno ma Lolwe TV chako dogo time kendo chieng machielo. Nyinga en Haron Otieno, ilo producer mara kendo head of technical migosi Zerubabel. Agoero kamana ahinya no office no ero mar migosi Richard Aya mabende jachung' wechero mar bedo kaka MP Seme constituency. Gima dwa timo an en mana kwayo ne hayo maber kaachiel kod kwayo siasa mar kwe Seme constituency. Ng'amo ng'eyo samoro makawuona nitiere kuku mar wach nieri emidhi luong kendo dhi mimo mondo miyo cham kaka jaod bura maseme ne jo Seme te seyudo thuolo mar winjo kuwuok kuom jatelo mabende chung' madwaro kura mari. In iwuon go kwano mari e yo makare kendo ine ka en kata ka ok en. Nyinga en Haron Otieno. Daktari, erokamano jaduong'. Erokamano. Bedo kod Otieno ber jaduong'. Bende. Asante sana, good luck.